James Okoth, Ramogi TV. Gavana wa Migori makaunti ma Homa Bay Gladys Wanga Kaluo nolimo moko kuom jopiny manyocha obila uchielo gi magina e kinde ng'anyo mag kwedo sirkal wi pek mar ngima. Ng'anyo weyo ka ji aboro bedo ga dhonde mag lisasi to ahinya e kar dak mashauri yako manyocha ne obila orakore kod jong'anyo. Jafwambo marwa Alia Beach miwale no koya e kaunti ma Homa Bay. E kinde ng'anyo mar ndalo adek mar kwedo piny owacho manobagi e kaunti ma Homa Bay, kar dak mashauri yako manobedo kama rakruok ne pek e kinde obila gi jong'anyo. Ng'anyo manoweyo ka ji aboro ne obila ochielo gi magina. Abdi Rashid en achiel kuom jaboro manochiel gi magina kinde ng'anyo ka en lisasi ne ojuke ode mantie kar dak mashauri yako e kinde mane rakruok pek e kinde obila gi jong'anyo chieng' tich ang'wen. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga mane otimo limbe ne jogo mane magina omako e kinde ng'anyo no ose obila kuom tiyo gi teko mathoth kuom jopiny e kinde mane ng'anyo dhi nyime ka okone chike mathuru ka chiwo thuolo mondo mi jopiny oba ng'anyo e kinde ma gin kod ng'ur moro amora. Pattern mwaneno en ni oganda Luo ema gini ochom gi bunde ni tir. Ok wanene kuonde moko. Wabiro kaka jotelo ma joluo. Wacho ni ok wanyal yie. Polis owenego nyithindwa. Sirikand ni owenego nyithindwa. Katiba ochiwo nafas mar mondo ji odhie maandamano. En nafas manie katiba. Mokinyal tamo ng'ato, be okinyal chung' milandi ni maandamano adagi. Okinyal dagi. Nikech katiba emoseyie. Katiba mondi tamri maandamano tiende ni dhi lok katiba bondi. To sani kata ka ji owuok joma onge gima nyalo goyo ok nyal kinyo polis tigo gi bunde. Nikech ang'o? Inego gi nikech ang'o? Gavana Wanga mane loswe kar od thieth maduong' ma Homa Bay kama jopiny moko mane ochiel kod magina pod yude thieth ne okoni obila ne wuok oko kalawo jopiny ake ute gi magidak e yo ma ok owinjore e kinde mana ng'anyo ma kamano dhi nyime. Bende oseyo piny owacho kuom mayo gavanas moko e pacho ka jorit mag-gi ka koro bandho ng'eyo ka wuok kuom sirkal gimomiyo ne omak moko kuom gavanas jorit gi. Sani nyoso kawo security mag gavanas. To king'iyo tiyudo ka gavanas ma joluo kende emikawo securities gi nikech ang'o? Kare joluo no kosango. Okaw mana mar Anyang', mar Wanga, mar Orengo gi mar Ochilo nikech ang'o? Kare joluo timang'o, watimang'o. Kuonde moko be ji timo maandamano dako kawo security mag governors go. Koso gidwa timo wanade? Wabiro kwero wachni gi pachwa te. Gigi mora ma wadagi. Tendod bura mar kaunti ma Homa Bay ka otelnegi kod speaker ka achiel kod jatend kweth mathoth bende okwedo kit kaka obila ne otiyo gi jopiny e kinde mane gikeyo jong'anyo e boma ma Homa Bay. But I want to talk to the police. Please, the police officers, you are just amongst us. You are paid by the tax that we are paying. Please, try to reciprocate. Stop killing our people. Joma unego gin your brothers and sisters. Kopo ni kech ni e piny ng'iye dala sama pok iting'o bunde ni dhi nego ji ne kaka kech nego meru gi wuoru ne owete ni gi nyimine ni dala. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi nyime jotelo moko mawuok e alwora mar